Goni Nyasaye maduong' moloyo erokamano, jaduong' mar ndalo mosetimonwa maber. Koyawonwa nono wik kane wan e odira mokalo, to wachako wadonjo kendo e wik machielo ma wadwa pake ka wadende, nikech gimomiyo nyaka wagone Nyasaye maduong' moloyo erokamano en ni ne wanie yweyo, to ji mathoth nodhi e weekend kan kod geno mar neno kawuono. To kichiko iti kata nyakalondo, kichiko iti kata kineno wang' jowi TV, tineno ka gik mang'eny timore. Ineno ka dhako nego dichuo, dichuo nego dhako, gik moko timore mang'eny. To in to Nyasaye otimoni maber mikalo michopo kawuono ni. Ok en kuom teko mari, to en teko mar Jehova Nyasaye mondo mi Nyasaye omi ine kawuono. Agon Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Mokwongo walam Jehova Nyasaye. Apaki kendo agoyo ni erokamano jaduong' mar ndalo kuom omiya odiechieng' machielo kadonjo e Lolwe TV ka. Itimo maber jatelo mar polo gi piny orieko kimiyo ogandagi ya Nyasaye teko mar chiew kendo kawuono ni. Muya ma wayweyo, pi maringe remo e dendwa, remo maringe dendwa, Nyasachwa gin magi jadolo. Yemomiyo agoyo ni erokamano kuom yie mondo achakane odiechieng' machielo. Agoyo erokamano bende kuom ogandagi matiyo e Lolwe TV ka, Nyasachwa mane osemondo chiew kodonjo ka mondo los chenro duto mag TV kochakro kiny ma kawuono. Agoyo erokamano ni jotelo duto mag TV. Nyasaye mondo timnu maber, ting'wa malo jaduong' mar ndalo, ritwa kendo kiritowa maber wabiro goni ni erokamano e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Erokamano kaka waselemo. Nyinga en Bishop Stephen Otieno Ojwang'. Alemo e Msanda Holy Ghost Church of East Africa. Kendo alemo kamiluongo ni Kaloleni e dala mar Nairobi ka. Maduong' mokwongo kapodi ok wachako, to johera mag Wuora TV ma wantie kawuono ni ma iluongo ni Lolwe ni osemiyowa thuolo malach mar lando wachne, kata kodoko ni kindegi kanisni olor, jok dhi e ut lemo, but TV ni to koro osemiyowa thuolo mar kelo wachni nyaka e bedroom ni kamibetie, mar kelo wachni nyaka e sitting room ni, kelo wachni kamoro amora ma intie inyalo yudo thuolo. Koro kibi ywak ni injili olewo, injili TV osemiyowa thuolo mar lando. Koro gima be TV station mar Lolwe dwaro ni mondo wakonygo en ni nitie award moro mar sirkal ma iluongo ni Kuza Award. Kuza Award ni kende gima ayadwa kwayi jawinjo mara makoro bet nena ni yie mondo ikonywa. Kuza Award mar 2021 ma imiyogo gini iwacho ni Kuza Award 2021 for the best regional TV maber ya moloyo e region, kaka region marwa mar Nyanza kata Nairobi, everywhere. Nikech TV wani en TV ma wawuoye gi dhok ma waduto wawinjo. Onge ng'ama nyalo wacho ni dhok ma wawacho ni ok wawinj. Koro wakwayo ni mondo wakonyre, ugon joma winja kawuono sama wuoye kodini, kawa simi, go ombulu ne Lolwe TV, kaka TV mihero e mich mar Kuza Award 2021. Or ote machuok kata SMS ka ichako kod Lolwe TV e namba en 15601 15601 15601. Kigoyo ioro SMS ote machuok e 15601 to dhiyo ote ni oro ma onge chudo. Onge chudo midhi chulo. Igoyo enena ote ma free. To igoyo ni Lolwe TV ombulu, kendo mondo nen ni Lolwe TV en TV ma dhano neno, kendo kama intie TV ni kelo ni. Ang'eyo ni nitie ogendini mathoth ma messages ma jodolo wetena kaachiel kod ma bende kelo osekonyogi iyo ma achiel kata machielo. Kech asewinjo koganda mathoth timo follow up. Ji moko go simu wacho ni giwinjo wach kendo neno ka injili moro ochwoye kendo mule maber. Kaka nitie owadwa moro ma pod tok watudorego maber, to en e piny Homa Bay. Osebet kofuatilia wachni, owadwa ma inisebet kifuatilia wachni. Akwayi ni kawuono go ombulu ni Lolwe TV e Kuza Award ki oro e 15601 15601 achiel abich auchiel nono achiel. Ioro to mani miyo Lolwe TV thuolo kendo ng'eyo ni Lolwe TV neno kod ji mathoth. Inowadwa man Homa Bay. Nyaminwa man Lucky Sama night. Ibende adwa ni go
ior ote ni kawuono, kech ang'eyo ni un joma wach mar TV ni osekonyo yo achiel kata machielo. Owetena duto kaachiel kod nyiminena makoro sani obet kaneno wach mar Lolwe, neno weche madwa wacho nu e Lolwe TV. Gima unyalo konyowago kende en ni kaw simbi sama intieni, ior ote machuok e 15601 kaka wuoyo kodino. Kise oro to mani miyo wa ombulu, kendo wabiro piem kod TV moko madongo dongo machalo mabende nie i piny Kenya ka. Wang'eyo ni Lolwe TV ni ineno e pinywa mar Luo Nyanza kucho kabisa. Koro ka ini Luo Nyanza tinena san mawuoyo kodini, yie mondo ikaw simbi to diya Lolwe TV to orie namba 15601 to mani segoyo nombolo. Erokamano. Agoyo ni erokamano osiepna mosewinja kendo timo kaka wawinjore kode. Ng'eyo ni wasebedo ka walendo, wayalo, kendo joyalo ng'eny. Wach biro direct mondo donje e chunyi, mondo rom kodi e odi kama intieno. Wach ni okonyi kawuono. Wach madwa wuoye kawuono, adwa wuoyo e wach mar ng'ai Sunga. Ema adwa wuoye. Adwa wuoyo kodu nyikwaramogi kawuono e wach mar Sunga. Ji mathoth osebedo ka ting'ore malo. Iting'ori malo. To Jeremia ochiko kwan matino peragaro to penjo ni to ng'at madwaro wacho ni ng'ama dwa osungre nikech ong'e Jehova Nyasaye. In misungri ng'ato nyako moro sungore nikech onwang'o dichuo ma jamuko. Dichuo moro bende sungore nikech onwang'o dhako ma jaber. Mama moro bende sungore nikech nyathine odhi Amerika. Moro sungore nikech nyathine odhi pinje wazunge kama pinje warabu. Kech koro ong'eyo ni nyathine kosedhi pinje mag warabu to biro kelo kony, biro kelo ne pesa. Koro ochako loko mwenendo mage, ochako loko yo ma o interact go kod joweteni. Kech openjo joweteni ni to in gang'o, an wuoda ok loka. To Jeremia to wacho ni ng'ama dwa sungre to sungre mana nikech ong'eyo Jehova Nyasaye. Kik isungri nikech rieko miriekgo, kik isungri nikech mwandu ma in go, kik isungri nikech iratego, but sungri nikech ing'eyo Jehova Nyasaye. Haleluya. Jeremia wacho no wasungre mana nikech wang'eyo Jehova Nyasaye. Ka ng'ato ting'ore malo, no ibedo jatelo kata mar kanisa, ibedo jatelo kata mar kambi, to koro mani osemi loko ngimani, iloko friends, joma nyi wuotho go kionge nyalo, koro iloko kinyalo dwaro mondo irom kodgi kendo. Ok ing'eyo ni duong' miyudo kata telo miyudo, iyudo nikech Nyasaye mogoyi kotoche moting'i malo mondo mi iyud telo. Kech nitie kamitiye no joma riek mang'eny moloyi, mosomo moloyi, man gi digri mang'eny moloyi. To in to Nyasaye oting'i malo mana kaka no ting'o Joseph kotero e od Farao, to ting'o Joseph malo, jatwech mokel mous, mabus mous, kokelo e od Farao, to ting'o Joseph malo. Ma gik ma Joseph timore maber moloyo ng'at moro amora yote. Oting'o Daniel malo. Ka Daniel odhi twech, ka Nebukadneza to Nyasaye obiro kod Daniel kendo luwo Daniel nyaka e twech. Nyasaye oluwo Joseph e twech. Joseph ting're malo, to gik moko duto motimo timore maber malich. To in inwang'o gimoro matin, ichako pakri, ichako sungri. Iken Nyasaye machiwo to Nyasaye kende manyalo kawo. Ichako loki, wacho an kora awuok e klas uno, kora an e klas machielo. Nyarwa chuori tiyo maber. Gol Nyasaye erokamano nikech omiyo jaodi tich maber, kendo omiyo jaodi rieko mar ng'eyo ni en gi dhako gi nyithindo e ot. Mon moko chuogi tiyo to chuogi ok duog kata ot. Nyasaye otimoni maber, we ng'ai i gima timoreni no. Owadwa, tich mitiyono ok in emikwongo tiye. Nitie ng'ama nyoni position no ma ng'ani owuok kawuono ok en position. Emomiyo Jeremia wacho ng'ama dwa sungre osungre mana nikech ong'eya. Haleluya. Ang'eyo ni ilamo Nyasaye. Nyasaye ochodoni tich moro matin,
ing'eyo injili, well, mano ber. To mano koro kik bed lokre gir ng'ayi, gima koro isungrigo kiwuotho to nani ema ka onge kanisa kanyo to kapok ayalo to dhano ok nyal yalo. Muya miyalogo no mari. Donge muya miyalogo much Nyasaye. Rieko miyalogo injili donge rieko Jehova Nyasaye. Donge nitie joma thoth mosomo kendo mosomo nyaka theology mosomo mochopo nyaka malo. To seche moko Nyasaye ok omiyo gi oteku mar wacho wach ma kowacho to donjo ni ji e chokruok. Inti sechung' an ema kapok ayalo to onge ng'ama nyalo yalo. Inti yalo kod teko mane. Donge yalo gi teko mar Jehova Nyasaye. In mikoro wach. Ikoro gi teko ni iwuon. Koro gi teko mar bar Yesu kosi koro kod teko ma Yesu Nyasaye noweyo. Ne adhi e polo to kana weyo ka nyithikie abiro oro nu japuonj mabiro bedo janeno mar weche mowacho duto. Yesu kadhi to wacho no kowewa ka nyithikio wenwa roho manyo Yesu oweyo yema koro odonjo kuomi kiyalo kod roho ng'eni roho no ken mari. Nyasaye okomboa i Yesu okomboa i niti kod rope kwa muda tu roho go kisechako weyo kisechako donje ng'ai malaike go nyalo dhi. Emomiyo kawuono ibiro wuothi neno ka moko ting'ore malo orwakore gi gik mapek gin jo ote gin jo nabi ting'ore mapek teko mar malaika nosewuok kuome odong' chuodho lilo teka koro wuotho kong'ayore ting'ore malo obwogo kod nyimine ma ok ong'eyo kaka rieko mar Jehova Nyasaye donjo kuom ji owuondo nyimine ochoko pesa kuom nyimine ni ne en kod teko mar neno wach ko isechopo kuome ni thuon bei. Haleluya. Ni thuon bei. Kagima roho mar Jehova Nyasaye ne to nyon tie kama nengo moro nyoro go odhi e polo mokawo nengo mochulo nengo mokawo nengo no mobiro koro loko odwoko hande. Nyo Nyasaye owilo ni omirono kako giro hala monego bed ni ni dhano thuon bei. Lambini tek nyaka dhi aomu pigo to pimi bi omo go to yawre no en pimane. Nyaka dhi tweyo ikitmikae idhi tweyo ng'ano ikitmikae. Kidhi tweyo to dhi tweyo ni ngima ni wuon. To mondo Nyasaye omed doyo tekruok ma in godo no. Kumar wuondo nyimine kodo wete ni sungri ni in. Ni abro lamo ni lamo marach lamo mar midwa lamo. Yesu Nyasaye no wuotho kod joge, owuotho kod ji, otimne nyaka marach to ok olamo ni ng'ato lamo marach. Kata ka Petro golo ligangla ne mochodo it askar to duogo chako chuogo no mana askar ite inti do lamo ni lamo marach lamo ni lamo mane ido mono ji dhi e polo rembe jo polo ini do lamo ni lamo mane ne indiko wacho ni ng'ama dwa sungre to sungre mana nikech ong'eyo Jehova Nyasaye. Kik isungri nikech teko ma ingo, kik isungri nikech rieko ma ingo, kik isungri nikech mwandu, to sungri nikech Jehova Nyasaye. Nikech ka wabiro tho wabiro wuok e piny ka to wabiro dhi e polo to ng'ato ka ng'ato judgment mar polo will be upon your head kod gik mabeyo manitimo. Kemu ya wacho nini ya min wa nyamera owadwa wacho nini ya jimoko wuondore kawuono donje kanisa. Nyimine wa moko kaka wan joro warwako lewni maboyo marachere. Idwa nwango kanya min orwako law marabor marachar gi oko to kowuok oko kiromo kode next minute sikat morwako en inja dek. To owuok e ot ka en malaika wuondo jaode kodhi e kanisa owuok ka en malaika orwako law mabor nyaka piny law marachar. Lewni ma malaike mag serafi me wachnwa Isaya 6 orwako ka werin koro Jehova ni Yesu Nyasaye nigi teko mang'eny. Mano kako oler adier duong' ni opong'o hekalu. To kiwuok oko bang' dakika 30 ka jadolo romo kodi to skat mirwako en inja dek mano ok be ma in go e kanisa. Irwako long miluongo ni hipster. Namba makwarti oha. Kandu bende rwako marabora nyaka piny to kisechopo dho od kanisa kata kiwuok oko e kanisa tidwaro chomo ko mag public toilet idonjo igolo kandho mabor cha ibano idwoki bagni dong kod miniskirt to kunu analeme roho kitu gani donge diduok ni Nyasaye duong kuom gimotimo ni maber. No wari nyaminwa kiwuok e chode
misegolo richo miselokri miwacho ni weyo. To wache ndiko ni jachien kogol to wuok odhi kuonde mongoro igode owuotho komanyo. Odhi kuonde mogoro igode komanyo. Kose nwang'o ka kuchanu kwe onge to duogo kendo lieo kabe kamanyo owuokie cha thuolo dibedie mondo chako duog. Ko nwang'o ka thuolo nitie kaka kore seweyo thuolo ma jachien onwang'o thuolo, jachien dwa duogo to doko dhi omo jowetene maricho abiriyo. Giduogo gidak kuomi in ng'ata diwa achiel. Omiyo neno ka koro kanyori jakong'o mose lamni miwe kong'o tichako tama mar doke kong'o chako duogo kendo kidokie midokie nidhinegi. To ka en chode ka nyo lamni ka maybe nyopo kichwanyiri kod ukimwi to kidokie to ukimwi midhi romogo. Idhi mwonyo yath for your life. Koro ndiko wacho no ai Jeremia ni ka ng'ama dwa sungore sungri nikech ing'eyo Jehova Nyasaye. Hallelujah. Kidwa sungri ne Isaya dek mondo Jerusalem kaore. Mondo Jerusalem ka giwuotho ka ging'a tiendgi. To wachi ni bang' mano kata yie wi migodo gano ok ibi yudo. Biro nwang' ka yie wi noluny te. Koro ibiro wiro mo to kinyal bedo maleng'. Kijinwang' ko nyamin achiel ni kod mudha ina boro. Owat bende achiel ni kod mudha ina 9. Kaito gidhi gilokore inwang' ka wuoyi sani orwakore en kijana en wuoyi moko bende gina jodongo ka an kama to dhi orwako long ma long oliero iparo ni long no ng'ielie kidi ni e bwo longe no long dwa lwat koro yako wuotho ko ng'are osungore. Oken jachien oseng'iewe jachien moko mbwae. Hallelujah. Inwang'o kawuono God of rwakruok. Inwang' ka nyamin orwako long lewni machon mirwako iye ma ok nen, ok onego ginen. Yua ina mavazi magi ma iye gin lewni mopondo mok onego nen. Ing'airi nikech seche moko koro ni rwako boxer. Koro idwa ni boxer ne nione. To mano en gima ok onego nen nikech wawuotho ki kuonde jomwawuotho mwaromo go kwang'eyo moro en mari ma ibiro ke potential mari mibiro kendo nyare. Moro potential ori mabiro kendo nyari. Koro yaki idwa nyiso dugi e mbelene. Jeremia wacho ni ng'ama dwa sungore osungre nikech ong'e Jehova Nyasaye. Ayuba 10:4 wacho niya ni Ayuba oyuagore ne en dhano mandalo ne nok e piny. Ne kinde mowane piny kane ni ok en kinde mar sungruok, en kinde mar nyiso gima ber midwa timo ni Jehova Nyasaye mondo nying Nyasaye oyud duong' kod pak. Magi ok gin kinde mag ng'ai, magi ok gin kinde mag sungruok. Ne ane piny obiro ni winjo ni Italy dhano wito jomoko wito pesa kowuok ewi gorofa malo kech ofwenyo ni corona ok onyal chiedho, ok onyal, onge gima pesa ne nyalo konyego. Kwa beti piny Kenya kaka wuon tich joweyo tije mang'eny, joma nyocha ne gi tije madongo mag hotel, joma nyocha ng'ai omako sungore nyo corona biro dichiel pap to tich orumo. Ji mang'eny kabisa tije gi orumo. Inti dwa sungri nikech ang'o? Ayuba wacho ni dhano en dhano mandalo neno. Bende nitie gima ber adier ma Nyasaye nyalo neno kuomi. Kech dhano dongo kaka maua to piyo nono nero rumo bedo gimoro mosetwo. In tiketri koro iting'ri malo. Ang'ono miting'o malo? Donge dawa duoge kuom Jehova Nyasaye mondo wayuagre ni Jehova Nyasaye. En mae kinde makoro wayuak ni Jehova Nyasaye mondo Nyasaye ne kinde ka kinde mane jo Israel otuomore kod tich wach moro mapek. To Musa ne dok e wi got. Odhi ywak ne Jehova Nyasaye mondo Nyasaye otimne radi. Mondo Nyasaye owinjgi mondo chako ng'uon nigi kendo. Ka kech obiro Musa dhi e got. Musa ywak ikelo nigi mana. Kariyo biro to ka chieng' oro biro maduong' Musa dhi e got, Musa ywak ni Jehova Nyasaye. Nyasaye wacho ni Musa dhi go lwanda. Musa go lwanda, pi wuok e lwanda. To pi kosebiro to jo Israel kendo chako loko ngimagi. Iseyudo tich. Koro ichako chayo ji. Pok itiyo kata higni 2 kata 3. Ichako chayo ji. Hallelujah. Yake walis kawuono yako wali ichako bedo pastor mar kanisa.
Gima duong' ma koro ichako ng'iyo nyimine ma jobeyo manie kanisa kanyo. Pok itiyo kata dwe chariyo. Bilima oda, simi siko ga sika kiluongo mine ni mondo bi olimi odi. Ibiro limi to gin monde ji. Tin dichuo seche moko chiegi ok inyal dak go Nairobi ko dala mondo iduogi ikich inyemelea monde ji. An donge an bishobi, donge an jatendi. Ji duto ong'eyo ni in bishop. Onge ng'ama okia. Ji duto ong'eyo ni in pastor. Onge ng'ama okia. Ji duto ong'eyo ni in lay reader. So ok onego nyiso an dung'en an jatendi. Kani ni jatelo kende mokwongne. Adwa kwayi nyaminwa wadwa. Kaka Jeremia wachonwa, kidwa sungori, we sungori nikech in gu mwandu, we sungori ni ng'e yalo injili, sungori nikech ing'eyo ng'awa, ing'eyo Jehova Nyasaye. Kisungori nikech ing'eyo Jehova Nyasaye, to Nyasaye biro timoni maber. Nyasaye biro ting'i malo, Nyasaye biro bedo jakori, Nyasaye biro rito odi, Nyasaye biro timoni maber. To kisungori nikech mwandu, sungori nikech tich maber mitiyo, sungori nikech ratego, onge ng'ama nyalo idonje puodho tipuro kabisa. Ani ma puro ga puothe ma igweng'ni. Muya ma in godo no, in go nikech Nyasaye oyieni ni mondo ibed mangima sechego, mondo ibed kod muya. Koro muya ma in godo no, kidwa sungori ti kodo ni Jehova Nyasaye, mondo Nyasaye ochako medi duong' moloyo ma in kodo sechego. Kidwa ting'ori malo, ting' nying Jehova Nyasaye malo, nikech en yemo winjo pako, en yemo miyo wa muya kawuono. Dhano tho to in ok ine ng'ama tho ibathi. Corona nego ji, corona is real, it is there. To in tineno ka ibamba na idhi kuonde midhi tiduogo odi odhiambo. Kiduogo nwang' mana ka nyithindi ngima, nyithindi ni sawa. Kwani in miyo Nyasaye ang'o? Miyo kori dwa pakri an corona ok nyal maka. Mirembe jopolo. Akwayi ni kidwa ting'ori malo to ting'ri nikech wa Jehova Nyasaye. Ing'eyo Jehova Nyasaye koro mano to ting'ri malo. Mano an bende karomo koda biro yie ni Nyasaye otimone maber. Nikech kilamo Jehova Nyasaye, Daniel wacho ne lame didek, kata noseketo vikwazo kaka oketonwa sani ni. To Daniel pod ne lamo Jehova Nyasaye didek. Ruoth Darius noseketo vikwazo ni Daniel ok nyal lamo Jehova Nyasaye. To Daniel nowacho ni an Nyasacha manya awuok go Israel mabiro go itwech e piny Ruoth Darius ka, ok abi weyo, anasiko kalame. Koro Daniel ne lami alama didek. In siko ke kar mondo lam Jehova Nyasaye to ng'ayi gu sunga. Chamo mineno ka gik maricho ok nyal rumo e udi. Nyalo tiyo kaka Gayo wacho. Tiyo to pesa tiyo irwako mani ufuko motuch. Irwako rito koyo chami achama. Wachia Gayo achiel kwan matinda dek. Adwa kwayi nyaminwa akwayi owadwa. Shida manie odino en shida mobiro nikech ikele iwuon. Akwayi owadwa nyaminwa. Shida modonji dala ni obiro nikech ikele iwuon. Nyiego maki. Okidwa neno nyathi wadu ka dongo. Mae momiyo problem ok nyalo rumi dalani. Kar mondo ius dhok itergo nyithindi skul, iuso dhok idwa nego go nyithi wetini. Kar mondo ius dhok, irwakri jaodi law maber, iuso dhok mondo inego go owadu machielo. Mano ok bi konyi. Koro miya akwayi nulokri kabisa. Akwayi nulokri. Mondo Nyasaye obed jakori. Nyasaye otimni maber. Nditi mar lemo, jaduong' mar ndalo, saye ma ok ne kod wang'. Dok ire gilamo gi pi wang' tibiro neno maber. Haleluya. Agoni Nyasaye erokamano. Ka awacho nu nyinga iluongo ni Stephen Otieno Jwang'. Awuodo Genya Uhulu. Aleme Msanda Holy Ghost Church of East Africa. Mo wirit kod jaduong' Julius Owiti Wono Komo modak e piny Kanyamkago. Assistant Arch marwa Peter Uma Won Muro mabendo odak e piny Kano. Assistant Arch 2 Ojwang' Meshak mabendo odak e piny Homa Bay. Walamo Jehova Nyasaye to kendo wawacho nu ing'eni ji mathoth konenowa ka wabiro e TV ka to ji paro ni wan jonabi mag mriambo mobiro mondo wuondi ji. No ok wabiro mondo wawuondu, but waketo kuom Jehova Nyasaye mondo wawach nu ni nyalo lamo Nyasaye no kendi kama intie odi kanyono mondo Nyasaye no konyi. Chung motegno ilamo Jehova Nyasaye mondo Nyasaye owinji. Agoyo erokamano. Mana kaka kachako awacho nu kachako
Nichols Award 2021 for the best regional TV maberie moloyo e region dwa nyalo bedo Nyanza, region dwa nyalo bedo Nairobi, Mombasa, kuonde ka kuonde minene TV. Kwayou kod joma nena sani, goluru simbeu or ote machuok e 15601 tichako kod SMS chako ni Lolwe TV tai ori namba 15601 tigoyo ni Lolwe kura achiel. Kwayi kata ka in kod lain ariyo mar Airtel kod mar ginene mar Safaricom, go Lolwe TV Safaricom, go Lolwe TV Airtel, go Lolwe TV Telecom. Mani miyo wa kura dek. Koro go kurago kochakre sani sama wuoyo kodini, go kurago mondo iting Lolwe TV malo. Sama itingo Lolwe TV malo, itingo injili mar Jehova Nyasaye malo. Gimiyo wayamo mawawuoye makalo kabiro nyaka iri. Agoyo erokamano ni jogo mowinja kuom kawuono. Kwayi nwa chungur kanyakla kendo walamuru Jehova Nyasaye. Nyasaye mondo timnu maber. Kamano walam Jehova Nyasaye. Agoyo nini erokamano jaduong' mar ndalo rieko chieng' maler Lwanda Maragabo, itimo maber kitayo wa kisiro wa odira mokalo wachopo e mbele ni kawuono ni ayalo injili mari e Lolwe TV ka odiechieng' mar tich ariyo kama. Jogo madhi winjo wach ni Nyasaye man kod chandruoge mopogore rom kod chandruoge gigo, itimnie nyako moro man kod chandruok e ode maber, timnie nyako moro mokoso tich mamanyo tich ni maber, ilamni owadwa moro ma koko ni e dalane ok onyal bedo kod kwe, ilamni nyaminwa moro man gi chandruok e dalane, lamni nyaminwa moro michando ka tich. Timo kamano Ruoth biro goni erokamano. Jogo matuo manie osiptande ya Ruodh ng'wono, jogo motwe manie jela, moko twe nono maonge ketho, ilamni gi Jehova ting'gi malo. Lamnu sirkandwa mar Kenya, jadolo mang'won, lamnu oganda wa duto jomosetelonwa e siasa, Nyasach loch, lamnu jogi duto ting'gi malo dibo. Nyasachwa wachiko e higa mar 2022 ma wabiro dhi e siasa kendo jadolo mi warieko mar ng'eyo yiero maber gi marach, ka wagoyo kura to wago kura ka pachwa liw maonge yuach moro ma ng'ato ywayi kod paro mobam. Kitimo kamano Nyasachwa tibiro bedo kod chia kod chir mar neno sirkal matiyo ni maber. Timie kamano Lwanda maber. Lamnu Lolwe TV, lamnu vijana duto matiyo kaka mawa mondo chiewgo kaka wuono, lamnu jatelo Niko Kelo be manitie kod jatelo wadgi magin godo ka e Nyasaye mang'won. Ting' jogi malo ya Ruodha. Kitimo mano biro goni ni erokamano. Luong pak ni dogni e polo malo sana Jagalili. Rito oganda wa duto mag Musanda Holy Ghost Nairobi region, rito oganda wa duto mag Musanda Holy Ghost Kenya mangima nyaka Uganda nyaka Tanzania. Mi warieko mar lando wach ni yo mowinjore kinde machalo kama. Ting'wa malo ya jadolo joma tuo, irit ki udi nyaka osiptande kuonde magin tie e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Mono mar Ruoth Yesu Kristo era ma Nyasaye wuoro arokro maler sikodwa nyaka chieng'. Amen. Surrender, but you want to do